Kodhi weche mag ng'anyo mokum jotuo mamanyo thieth kuonde thieth moko mag piny owacho kinde gi mag ng'anyo ma nurses dhi nyime pacho ka ywak ni mokum kuonde thieth golo jotuo kapok ochango maber mondo mi ochiw thuolo ne jotuo mamoko mondo mi omany thieth. George Juma nigi ler. Kinde maromo ndalo abich osekalo ka ng'anyo mar nurses e Kenya mangima dhi nyime ka gidwaro mondo koro piny owacho ochop dwarogi moting'o keto tim winjruok mane obedo e kind nurses kaachiel kod piny owacho higa 2017. E seche ma nurses ka okalo kuom tenruok margi oramo ni ok gidogi e tich nyaka dwaro margi koro chopie kod piny owacho, jotuo mathoth ywak ni gido pek e yudo thieth e kaunti ma Migori. Goyo mos ne jopiny ni ok en dwach nas mondo wedhi e tich, to dwa gombo mondo wambe wabedi nikech magi gin joge ma wedewa, magi joge ma jonyuolwa, magi joge ma nyithindwa, ok dwa her ka gihinyore. To gimoro kineno katimore kama to nyiso ni nitiere jatij sirikal moro manindo e tich. E kinde nonro marwa ne wayango ni moko kuom jotuo dhi manyo thieth e osiptendego mago mag piny owacho, ka moko kuom osiptendegi be nyaka sani koro jopiny ywak nok chiw thieth ne gin e yono makare. Moko kuom osiptendegi moko mago mag piny koro ketie nyong'ong kod jotuo ni koro golo moko kuom jotuo ka koro pok ochango malong'o mondo chiw thuolo ne jotuo mamoko ma bende koro manyo thieth. Apparent, I was feeling that the days he has taken was not enough for a patient to be discharged. But they insisted that the hospital is full. Said that if you are now refusing, we'll take you to the store. That is what I also saw with my eyes, that they wanted even to take people to the store because if they could not go home. Samuel Odhombo Migore, menechiel kuom jodak e kaunti ma Migori wacho ni wuode ne ogol mondo koro dhi dala ka wuok e achiel kuom osiptendego moko mago mag piny owacho e kaunti ma Migori, ka en owuon to ne oneno ni wuode ne pok ochango malong'o kendo onego dhi nyime kod yudo thieth. An koro ka gole tagole ni mondo adhi ane ka nitiere lokruok matin, but kotama to have to look mondo achak adhi mondo adhi acham katero hospital machielo mondo thiedhe kama nyalo yude better treatment moloyo kaka koro asebedo kaneno ka ok awinj maber kaka janyuol. Moko kuom jotuo bende ywak ni nengo thieth ni malo e moko kuom osiptendego moko mago mag piny owacho, ka bende okumbe mag thieth be moko kuom osiptendegi koro kaw. Gitemo mondo gidhi e osiptende ma koro nyalo bet ni ginyalo tiyo gi SHA. Tiyudo ka koro private bende pesa gi koro ni malo kabisa. Jagoro mar ruok mar nurses e kaunti ma Migori Ezekiel Mbira wani ne dieri ni jotuo yudo pek e yudo thieth nyaka ne nurses koro chak ng'anyo e piny Kenya mangima ka deber ka piny owacho koro winjo dwaro mar nurses. Kasto wan gi winjruok moro manwa bede higa 2017 mwadendo gi dho ngere ni return to work formula. Gini en gima noting'o medruok mar osara e slip mar nas, to medruok mar osara ni nyaka kawuono en gimoting'o mwadendo ni nursing service allowance, kasto moro bwadendo ni uniform allowance. Kwa ng'iyo uchumi kako osebedo nyaka kinde masani en ni uchumi osemedore, ngima osebedo matek, jatich winjo matek, nas winjo matek kamoro amora motiye. Mbira wane ywak mag nurses ok en gima wendo ne piny owacho, kowacho ni gin ywak manochakore higa 2017. Pok obedo gi winjruok makare kaluwore ni Council of Governors osebedo ka keto hinga gi duol mamedo ji osara miluongo ni SRC, Salary Remuneration Commission, osebedo ka keto ohinga e wach mar wechegi mondo timre nade mondo bi makare ne nurses. Omiyo wabodhi gi ng'anyo ni kod timre nade ka winjruok pod ok obedo to nurses ok bi donjo tich. Migori County nurses bobedo outside their workstations. Why nurses ok oseng'i kod wang' maber kod piny owacho kendo sa ochopo mokoro nyaka koro piny owacho winj ywak margi eka gidog e tich. Higa mosebedo malachno pok nurses osain gimwaluongo ni collective bargaining agreement. Ma en wach mosebedo kwadayo kuom sirikal kuom higa mosekalo 9 nyaka sani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi tokero report mabendo kelno kanyo kod George Juma weche motenore kod ng'anyo madhi nyime kama moko kuom kuonde thieth